mar UDA kaunti ma Homa Bay onyiso josiasa ma kauntis ma Kaluo mondo obed e twech achiel e sirikal mar broad-based. Giwacho ni sirikal ma jatend piny William Ruto kokalo kuom jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo osekelo dongruok e kauntis ma Kaluo kendo onego chiw lwasi makare mondo dongruok omed dhi nyime. E twak margi kod jofwamb weche e apisi mar UDA kaunti ma Homa Bay, wakeinigo kotelnegi kod jalup jakom mar UDA kaunti ma Homa Bay Rosemary Rumo okwayo jotelo mondo kik bed kod donjruok e tije jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Omolo kendo gimiye lwasi makare mar tich. Ng'at achiel matimonwa dongruok e kaunti ikelo weche mang'eny kuome nikech ang'o? Ang'o ma udwaro mondo watimnu mapogore gi gik madongruok ma Raymond osekelo? Ok wadwar koko, wadwaro dongruok. Onge ombulu mano uyiero go Raymond Omolo. Nuyiero Raymond gi votes. William Samoei Ruto mosiepne mong'e tije maber ema nokete kanyo. Un nokuyiere go ombulu. Omiyo ka udemand ni mondo gol Raymond, William Ruto eman go authority mar gole nikech ema nokete kanyo. And Raymond osetho kodwa, ong'eyo shida mag women. Wakwayo uni mondo uweja sirikal oti tije mar sirikal. Uwedo rwako Raymond Omolo siasa mane ok oikore ne. Ok wadwar ni mondo uchand chuny Raymond Omolo. Raymond Omolo en nyathi ma jaluor kendo luoro ji. Magimomiyo umiye weche mang'eny gi weche koni gi koni ok wang'eyo. Ma Raymond Omolo timo ji kwedo. Gik ma Raymond timo miyo jomoko nyiego. Omiyo wan kawuono wawuok oko ka wawacho ni Raymond Omolo en wuod luo ma wahero mano ng'eyo Ruto kata kani pok ok wadonje chama. Ma Raymond Omolo osegerowa ma wagik kama wagikeni. Momiyo joluo oneno ber mar sirikal makoro sani wan e bwo sirikal matiyo mar Dr. William Samoei Ruto. Duond bura mar ODM kokalo kuom ogai margi Dr. Oburu